Machiegni nyakoro mo gijuang'o yawre kamoro moro ma intiere wantiere ka e chenro mar rupiny kod mano mar mbako romo kaka nasokoni kaka pile sani wantie ka e nonro mar gazet gik mage mantie ka mopeke gazet ariyo madongo man kod okinyi ma kawuono sa osekalo dakika 32 tok sa 10 kod ariyo mar okinyi antiere ka kod Eriko Kizito yawre inade an makare wuora iwinjo gigi duto mosebedo kae kadhi achiel kachiel weekend mari obedo yo machalo nade weekend obedo makare kendo koro waneno gik matimre e paw siasa kae geno nitiere twak nyalo biro twak machungo ng'anyo to twagno bende onego bed mano makelo resruok n'oganda kaluwore kod ngima mapek to Cleophas wacho nango ni dhok e tung mar dhano ni kaka nyarwath gwaro liel kod tunge bende kaka dhano tiyo kod dhoge wacho weche tiwacho nango weche ma ng'ato wacho mago bende mabedo bibro ng'ane ko ng'ato bura koro wacho ni wabed motang' seche mwawuoyo koro katwa kae bende weche obed makare weche mabedo maber ma jopiny biro ng'ado go bura ne adier jok mane chwalo weche wa mbele wacho weche maber koro ng'ado ni godo bura nyakoro moge juang' wantiere kar ka bura bende koro nyaka ng'adi e yo moro makare wan ka kod gazet mar The Standard gazet mar Daily Nation bende mana ka wakon wan tarango gi kachiel weche mag asla koro lal kar kanye mago weche momi pek kar ka mano kaluwore kod weche go matwak monego bedi koro chakore kind Kenya Kwanza kod Azimio mano gazet mar The Standard in kawuono bende ka ngwarango kanyo gazet mar Daily Nation angwarange kama chielo gin to giwache yo machalo nade gin gindike kacha ni Dia Sugar warito nene kanyo dhi e yo machalo nade e weche gi mag gazet mar The Standard iwacho ni kacha bende jopur mag bando koro rito yuto kata keyo e yo moro makare mane kinde magintiere kar kacha mano bende nitie gi machielo ma bende wacho ni weche mag ohala koteko weche go mag pur Kenya ero koro ok oyudore kind jogo ma odonjo e winjruok kod pinyno mano mar Russia kotenore kod iwacho ni grains kata magi nyabedo ni gin bando oduma cereals manyabedo ni nitiere mopogore mawuok e pinyno ero mano wegi oko kar kanyo kachiel kod weche mag tuke Kasedo mano bende jatugo no inene kacha odiochieng' manyoro nitiere tuke mopogore Colombia ne nitiere kar kacha kendo kituko mane tuko kacha odiochieng' manyoro ero nene kacha kod tuo no miwacho ni ovarian cancer wacho koro sani ochopo kacha nyaka iwacho ni en World Cup glory mano jatugo ma sulwe ahinya Linda Kasedo mano ma Colombia kano tugo kanyo odiochieng' no ma nyocha norieny ahinya kendo en achiel kuom jogo ma ineno kacha ni en gi tielo moro kanyo malef mako gadhula ok apar kata ka Arsenal mane manyaluongo nyinge kosa wegi Eriko Kizito mano tielo ma spark komako mpira to buodhi Declan Rice ok ne Declan Rice ok binene kama intiere kata kamano magi weche momi pek e wiye kanyo kaeto thor wach maduong' ahinya en mano wacho ni asla agenda ma bende koro wacho ni onge pek momi ahinya twak kalure kod oboke manogol kod Kimani Ichung'wah kata kamano Raila Odinga osebiro gi paro mopogore Cleophas nwaneno oboke barua manondiki mokete kogno kod Kimani Ichung'wah mago jagno motelo ne kod kweth mathoth e od bura wach ma bende koro nwaneno kanyo ka jogo ma jo Azimio nyopogre godo giwacho ni wach ma kamano gionge ni mano wach ma nyakona achiel mano wach mar Kenya Kwanza ma koro biro ne jopiny bende kano neno barua no to koro wacho nango ni dakwane ka wach ma pek mar ngima momakwa ni omi wachno kae mano miyo koro jogi bende noloko paro mowacho nango twak ma ok ng'i e wach mar ngima mapek momako jopiny mafwanda ok gibede koro Cleophas hustlers magi jogo mano misingo jogo mangima gi ni piny jogo mawacho ni gwonyre kod pado jok ma koro gineno ka oket gi kanyo to ne giting'o ga sufria ma sufria ne mane ranyisi mar ngima matek ma iwacho kanyo ni be mogo noingo sufria en sufria manigo ka gi kacha koro weche mag sufria gi iwacho no bedo kanyo kata ka be ne gi ng'anyo matek ahinya mar mondo mi ngima odok piny to gineno ka wach gi ok omi peke twak ni mane kama intie kanyo koro mogi jongo miye peke ite mar auchiel ka sani wanya nono ni anona ni gin magi mantiere kar ka ma ok oting'o nyaka gi weche go mago mag osuru ma bende kama chielo ondiki kanyo e ite mar 4 sani wadhi adha piny ka mondo mi wanene ani kendo wacho ni koro sani jo Kenya osechako winjo liet mag gigo wacho ni weche mag osuru kata gigo mopogore mantiere kar ka ng'eni wanya neno gi ane kanyo achiel kachiel kama gintiere kar ka iwacho kanyo ni
Kenyans begin to feel the heat of new taxes. Mano koting'o weche go mago mag excess duty, mano moting'ore kod weche go mag golo omenda kawuok e simbi kadhi e simu machielo. Igogo Kizito chieng' ngeso okinyi gik makamagi nochakne. Wacho ni kacha nitiere systems mag jogo mosebedo kacha ka golo omenda kachielo kamachielo ne kacha man excess duty kachiel koda ka mago ahinya mag simu, nyaka kaka igo simu, kaka inyiewo data, kaka itiyo koda wifi mari ka intiere ot kacha, gik mopogore opogore. Kod machielo bende nitie atamalo 10 mano mar usuru mantiere kacha makoro mede rech mawuok e pinje maoko, jogo magolo rech ka wuok e pinje maoko kachiel koda ka siling' 5 kilo ka kilo mano mar sukari, mano migolo bende ka wuok e pinje maoko. Mag chama bende nitiere karka ka koro sani wacho ni kinde koro chopo makoro wacho kanyo ni nitiere yuto mag jokanyo mago mag chama mopogore opogore magi nyalo bedo iwacho ni magi moting'o clubs moko, bende nitiere trade associations moko ma bende koro dhi bedo kata ka nitiere kod usuru. Koro keja chama moro sirkal ochoponi Cleophas, sano tek, sano wachini no suru ma omulo gimora mora. Gimora mora omak kendi da juogi. Koro neni oromenda, yudo omenda, weche makamagi sani koro kete juo ko atamalo 15. Manyiso nang'o oromenda, becho medre, gole, becho medre. Weche mag rech, bende koro wacho kanyo nang'o, atamalo 10 ne rech go migolo oko, oket kanyo. Cleophas mano ber, no nyajiwo bech rech mapacho kae. To wan kaka wanjo chiemo, wano ka koro dhi ridre nwa nikech ka rech winche biro to koro rech ne bedo mang'eny, to sama gimoro ng'eny eko yude makare wedo rech wachamo kanyo bende tie kako dhi diwa. Weche mag chama, wan jogo ma bende koyudo siling' 10 to bole chama kage kacha, jogo mantie saga mopogore opogore gino chopo idhi juoge. Koro en juogo makage kacha, ijuoge masani nyaka jo nyidendi mago ma ginene gidusore godo nyaka mikete dhok wich gini mago bende koro ijuogo. Kenya sani juogi mora mora. Tiwacho nang'o, piny ma koro chopo juogi mora mora, mano piny ma koro weche tekne, nikech piny onego beni keto yore makare mag yudo pesa, timo pur mang'eny mitero oko, kunyo mwandu men godo mondo mi oyud pesa. To piny mochopo ma juogi mora mora, mano piny ma mbele tekne, yuto mare ni piny. Piny ma yuto magi ni piny bende nyakoro mag jwang'i nene kar kanyo mago e weche moko mantie no kanyo aslas go ntiere kanyo ma iwacho ni magi ntiere chiro ma Kibuye gitedho jiko kendo giloso jiko, wacho giwicho jiko rangi, mano ka gintiere e chiro kacha ma Kibuye, mano Millicent Atieno inene kanyo gi jogi mutiyo kacha achiel kachiel. To koro moge jwang' kama gintiere kar kae, koro wacho kanyo ni nitiere gik mathoth ahinya ma bende onego bed ni warango kar kae, to ahinya wadonjane e ite ma iye ka Gazette mar The Standard mondo warangane kaka dhi bedo kae. Wacho ni nitie chenro mopogore opogore mago mag nitie jokanyo kata jogo mano yudo hinyruok kata lal, mano kaluwore kod masira no mano mar apaya mano timore Londiani. Iwacho ni sani bende nitie kaka omenda norumo kanyo, mano ite mar 3 Gazette mar The Standard. Kakoro sani kanyo nene kar kanyo nitiere omenda mopogore opogore mane koro jalob jatend piny Kenya nochungi. Iwacho ni omenda mano yud kacha maromo milion 13. Koro entiere kar kanye, entiere kama chalo nade, kama wacho kanyo nitiere chenro mopogore opogore kaka nonego bed ni ipogogi osiptende mopogore opogore. Nyaka sani iwacho ni ka nitiere kaka omenda no bende osebedi kacha ka itiyo godo, ke wacho ni anyuola ka anyuola mago mag ji 53 manowito ngimagi noyudo kacha, eno kacha mago duto kama gintiere kanyo omenda maromo nade, kar gi ji 53 maromo kacha milion 4.7 mano mantiere kar kacha, ka joma moko mantiere wiye kacha mano survive. Wacho ni survivors maromo 12 noyudo kacha omenda maromo 720. Ka nitiere omenda machielo bende mantiere kar kanyo maka inyalo nene piny kanyo, wacho ni approved expenditure. En omenda moro makore lach ma bende koro kaluwore kod Nico Tanui kod Julius Chepkwony mage kaka omenda go bende ne utiyo mana kama gintiere kar ka. Cleophas kineno omenda no wach nitiere kar omenda no nikech wach ni maromo milion 3.5
en omenda makoro miyo osiptende. To gavana ma Kericho nogolo chik kata nogolo oko nengo mar thieth ne jogo mano yudo hinyruok kata jogo mano tere muchari. To kata kamano romo manyo gi bed mathoth gi gin jotij county government odhi opuodho omenda maromo $3.5 mitero ne kuonde thieth. Nitie nyaka kanyo omenda maromo 100,000 ma iwacho ni mago nomi pastors jogo mane oloso alam chieng' mane timo ne gi nyasi jogo mano wito ngimagi 100,000 mar mondo mi ochwal weche gi mag wuoth. Koro opog kanyo kaka omenda notiyo. Koro kama wach nitiere kani to ka gavana nosewacho ni weche mag thieth kanyo wadhi golo omenda no oko koro ok idhi chul to koro omenda mano choki mane ji ochoko mar mondo mi okony yoregi ni koro $3.5 bende koro kawo mi kuonde mag thieth. Wach nitiere ni sani kamoro amora ma pesa nitie mathin timanyo kaka induse. Mane kama ineno kar kanyo bende nitiere jalos tent en pesa di? Jalos tent bende omuore kanyo mapek $2.9 en tent machalo nade mano keto kar ka mano nitiere kar kanyo nene kanyo koro mo jongo kete kachalo koda ka man nitiere karotel nitiere moro ka mondik ni pastors facilitation pastors facilitation fee. Facilitation nitiere nango wacho ni en mara wuotho modho pi wuothi mauta e gari ogo simu mano omenda maromo ka 100,000 mane pastors osefuko. Mabende giwacho ni mano transport wacho ni refund mabende onego beni kacho nitiere mabende transport refund ma ikero ne ward administrators ward administrators gi sub county administrators mago e kinde 7 ma bende ne gibedo kacha ka giwuotho ka gi ka ko gichalo jok ma gin mane gido chandruok giyudo kacha 98,000 gimuke wacho ni kiyudo kuma mano dhiye bende obiro kacha yo mopogore opogore. Nitie jal machielo mabende nitiere kar ka nitiere omenda go mwacho ni nitie hotel moro ka ma nyinge Reis Hotel iwacho ni kae lunch mag ji 100 ni chajo kanyo $100,000 ng'ato ne chamo 1,000 kilofas ng'ato ne chamo kanyo 1,000 ng'ato ka ng'ato koro ne nigi 1,000 e wiye kacha mar lunch. Iwacho ni transport bende nitiere kar ka kod refreshments kod printing costs mago duto biro maromo nade 423 mane wach mantiere kar kae kaachiel koda ka nitiere komiti mano yiedh cha mane nitiere kar kacha nitie gino mane gitiyogo kar kanyo maromo 32,000 ma bende wacho ni mago ne gin weche mag field preparation koro fwetho loso gik mopogore opogore ondiki kar kanya kora moge jwang ka gido thuolo mar donjo e gazet mar The Standard ang'iyude ne kacha ka koro entiere kae to gik moko mantie kama koro nego bedi koro chak rangi ni gin gik mage monego bed ni keto e tim wadhi ane ite mara 4 andani kanyo mondo ang'wane ane picha mantiere wiye kanyo koro ikoni kanyo ni weche mag usuru osechako donjo kendo nitie moko madhi chako tich tarik mopogore opogore. Nitie machako tarik 1 mano dwe mar 9 mano kwan minyaneno bathe kani ka inyalo yude ayuda yo makare mondo mi nene okele diere kama tin aya koro karka koro magi gik mantiere eriko keo Kizito ineno ka wechego mago magi yuto mago ganda ma osebedo kacha ka yudo omenda e kinde 1,500 nyaka 1,800 atamalo 32.5 ichako ng'adgi mano nego bed ni chako tarik 1 dwe mar 9 mane kinde magintiere kar ka mage machako machiegni kae ma wantiere go nyaka sani ma nokwalo ng'wech kendo nochako kata kapod weche gi nie doho atamalo 16 ni ma iwacho ni wechego mag mauta ma bende koro nitiere atamalo 16 mauta mar taya mauta mano nitie mano mar petrol nitiere aviation fuel nitie jet fuel magi mag ndeke kirango kacha kachiel koda kamoko bende manyamburko moko bende tiyo godo kachiel koda ka mwandu mamoko mantiere kar kacha nitiere moko bende macho kanyo bende ne ogol kata nodok piny mano nochopo nyaka atamalo 1.5 mano ka irange mano railway development levy ma bende owuok kacha kuom atamalo 2 tiende ochalo nade e giduto jok matugo tuke mag go punda en same day collection koro ka yudo ng'eto mari mar osuru ichwale achiel kachiel nyaka e duol no mochung'ne choko osuru mapacho Cleophas weche koro nitie kae ma tok koro do wito oko bura mano kia mtato mako mano mane pingo chik mar omenda mar 2023 kanyo
mano osekadhi jatend piny kae nosekete koke makoro en chik. Koro weche nitie kae, ichako mana gi juoko me dhi gedo mag ute miwacho ni nengo gi yot. En atamalo kanyo 1.5 miwacho nang'o jatich dhi chule kendo ng'ano mondike tich bende dhi chule. To nego chule tarik 9 mar dwe ka dwe ma jatich ka ok ochoro omenda ni tidhi go ifwai mar atamalo 2 mar pesa mone gowi ma en gono no te. Wan kanyo kod atamalo 15 mano excess duty ma bende koro idhi ng'ade e weche mag omenda michwalo e yore mag ong'we yamo, mago bende nitie kanyo. Weche mag sukar koro iwacho kanyo nang'o, koro oket kanyo atamalo oket kanyo Sh5 kuom kilo ka kilo mano mar sukari migolo oko. Mano manyiso nang'o bech sukari dhi malo. To sama bech sukari dhi malo ni skeche mawuok e pacho ka koro onge, nikech kembe mathoth sani koro chungo tijegi ka giwacho nang'o, onge tiang', onge sukari minyalo regi e pacho kae. Koro wach nyaka dweche ma iwacho ni gilieko ni niang' bet nyalo yudre mar mondo mi sukari oyudre. Wach mar sukari opek ahinya nikech beche sani koro nitie mana kind 460 kanyo mano kilo 2 nyaka 500 gi wiye kucho. Koro en wach matek, odhi medore. Wach mar sukari wach ma lit ahinya. To wach mar sukari ni ipure gwenge mag Yimbo mar Kenya, gwenge mag Nyanza kucho, to kembe gi opodho. Magi opodh mana gi dhano, nikech ntiere jogo mane neno ni ka kembe gi opodho sukari ok yude ka sama gigolo sukari oko to ginweng'e. Ja Kenya ntiere ma ong'iyo mana kama onyalo nweng'e, omiyo magi koro opodho Cleophas. Koro mogo jwan kamine ne kar kanyo gik mathoth ahinya ntiere monego bed ni rango, mago ka warango kachiel kachiel e ite no. Mano mar adek, mano kirango kanyo ite mar 4 ma weche mochiw pek kar kanyo kachiel komachielo. E ite mar 5 nitie sigana mantie kanyo wacho ni koro oyaw chenro bende mag loso, mano wacho weche mag meli kata wuoth mar meli tanya mago bende mag jolweny mano mantiere kar kacha kinene kacha Mombasa shipyard mano kama ntiere kar ka. Mano e ite no mar 5 wacho ni jatend piny Kenya chako lonche kendo, mano kaluwore koro wacho ni makore na revamp kata imiye teko moro manyien. Tiende nang'o, mano kano kinde gi bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende ne ose yange ga kama ntiere kar kacha. Sani koro en miye sura manyien koso en machalo nade. Mago notimore kacha weekend kama ne gintiere kacha county no mano ma Mombasa. Cleophas, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta noseketo mise makare mar loso kuonde mikonge meli pacho kae. Moro noloso dho wath ma Kisumu mabe koro ma Mombasa. Ma jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nwaneno kanyo ka ne odhi mosidho meli mano loso Kisumu kucho. Jatend piny Kenya masani William Ruto bende koro nosidho meli no mano Kongo mano mar jolweny Mombasa ku. Koro en wach makare, iwacho ni Kenya bende koro chung' mongirore weche mag Kongo meli gi. Aparo ni koro piny mar Afrika ka wan achiel kuom pinjego ma osebedo kod yore makare man kod kuonde milose meli. En wuoth makare. En wuoth makare wacho kanyo koro okete pi mano bang' thuolo maromo dweche 18 mano kosebedo kacha ka iwicho ne rangi kendo ka iloso gik mopogore opogore ka gintiere kar kacha. Iluonge kacha ni KNS Nyayo, mano kama intiere kanyo. Aya mano ka rangi kacha neno maja shupavu, wacho ni midlife refit, mano kama intiere kar kacha ka nitie mone gigo duto lokruoge go intiere kacha mopogore opogore. Adhi ane ite mar 6 sigana mantie kar kanyo mano moting'ore mano kod weche go mag Raila. Wacho koro Raila pushed to disown statement mane onge kacha kod pek mar ngima. Gino bende mosekelo ywaruok mopogore opogore. Aseno jotelo buora ka ntiere kar kacha. Waneno jaod bura ma Embakasi East no wacho ni magi walo ka onge weche mag pek mar ngima onge tiende. Koro time yo machalo nade. Iwacho ni magi gik moko ma bende okelo liet ka koro jopiny penjo ni ji nodhi e ndara nang'o. Cleophas, ji nodhi e ndara, ji nowito ngimagi, ji ohinyore. Tang'o miyo ng'ato nyalo kawo kinde mar mondo odhi e ndara? Ng'ato kawo kindene mar mondo mi ndara mar mondo mi onyis gino ma oneno ka diye. Ngima mapek ne dio japiny. To gima nwaneno kata barua cha injo ni weche momi piny kanyo en kaka idwaro los IEBC. En kaka idwaro los weche mag two-third gender, weche mag tichgi. En kaka idwaro los weche mag omenda madhi e constituency Development Fund.
en kaka idwa los apis ne jatend jagono makwedo piny owacho, en kaka idwa los apis ne jatend migepe makoro Musalia Mudavadi ni koro idwa los ne apis okete katiba, ni mago weche makoro no oket kanyo, ma ichungo kawo mokete koke, nwaneno kar Azimio kanyo ne pok okete kogno. Koro en wach ma koro miyo Raila gi joge koro bende nowuok okoni wach ma koro ok mi wach mar ngima moidho malo malich ni koro waonge wachno. Wach mbaka mwadwa nwago en mano ni jopiny oyudo resruok e yore mag ngima makoro bedo matek. Koro Cleophas Asla pod medo madi Asla seche ma gimoro biro gino maka ithung'ogi medo degi iketo gi chien. Koro moge jwang' mane irange kacha iteno mano mara auchiel mane kama intiere kar kanyo, kaeto bende ang' iranga ne ite mar abiriyo, odhi ne ite mar abiriyo kar ka mana machiegni kode kanyo kang'wa wayude kar ka jatend piny Kenya wacho ni dialogue mano ka ichomo ite mar abiriyo kanyo wacho ni Ruto owns up holding talks kod Azimio, mano bende osebedo kar kanyo kachiel koda ka weche gi mago mag SGR. Wacho ni koro Kenya orwako Uganda, piny Uganda mondo mi koro twagni odonjane kacha koro ka SGR nyalo wuok piny Kenya kadon nyaka Malaba, mano kochomo nyaka e boma maduong' mano ma piny Uganda ma Kampala. Cleophas wacho ni piny mar Kenya kod man mar Uganda koro dwa manyo omenda kanyakla bwo riwruok, gidhi manyo omenda e piny mar China kod pinje mantiere ugwe kucho mar mondo mi gichor gedo mar standard gauge railway mano gol Mombasa mochopo Naivasha. Koro idwa gol Naivasha ochop Malaba, wuog na Malaba odhi Kampala. Weche makamagi kolosi bero chumi, weche magi bero wuoth. To nolose kinde machien kanyo nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto noduoko tije manoket Naivasha e dho wath ma Mombasa kucho. Koro chore ober weche mag dongruok, weche mag economy odhi bedo gi makare kotudo pinje ariyo. Koro moge jwang' wadhi mana mapiyo piyo ka iwacho ni weche mag somo e ite mar 10 kanyo bende ang' wayude kanyo sani warang'e ne ite mar 8 nitiere weche go mag yuto mago mag cham mowuok e puothe. Juma mokalo kacha ne waloso kendo ne watwa kachiel kod jopur. Gino mane temo penjo kacha ni ero cham nitiere sani oganda otim gi e yo machalo nade. Wacho ni North Rift kachiel koda ka Western Kenya, wacho ni jogo mantiere e imbo mar piny Kenya koro nigi thuolo mar timo yudo yuto mabup kinde ma gitie sani ahinya yuto go mango mag bando. Giwacho kanyo ni gidhi ritho maber, dech gidhi pong' mago gwenge mag nyandwat mar Oma oka kucho imbo mar Kenya. Giwacho ni fertilizer mano migi kod piny owacho nengo mogonyre ni emochwalo weche makamaga. Tiwacho kanyo ni nitiere jok ma bende nweng'o ok dhi bedo ni makare kalure koth mane obiro manok, kalure kod kute ma bende koro nomonjo cham e puothe. Koro cham dhi bedo, wawinjo ni gwenge moko nitiere ma jomoko koro gen giuso cham gi kata ka pok oridhi ni gijako to gimiyo jauso dhi gode bei mayot. Magi yore mamedo kech. Sani japiny okawo cham oridhi okete dero obioga go kech kinde mabiro. Kech biro nok mar cham biro. Koro kan giuru nyokoro moge jwang' mano kama gintiere kar kacha ka koro sani neno mano mago weche mantiere kar ka. Iwacho ni bags mago mag local wheat bende koro nitiere kae ka iwacho ni koro ka gibedo kacha ka giidho yo machalo nade. Iwacho ni sani piny ka gibedo kacha gi thuolo mag yudo bags maromo kacha kata gunde maromo 43 mago milion 43 mago oduma higani, kendo mago nyalo bedo kacha thuolo machalo nade. Mago bende warangi kacha weche mag pur nyakoro moge jwang' wachora kendo mana bathe kanyo ang' wayuda ne chenro machielo mantiere kata kamano ok ang' wadonji kono, ok ang' wadonji kar kanyo, ang' wadhi kama chielo wadhi e ite mar 10. E ite mar 10 gin weche go mago mag somo kod mago mag penj ka wadhi mana ka watieko ite ma mokwongo mar Daily Nation ema warangi ka wasetieko kar kae. Sani weche mag penj gima tie kar ka iwacho ni national exam papers ok bi kawo gi e odiechieng' moro achiel, mano kama gintiere ite no mano mar 10 mano ka irange kar kanyo. Iwacho ni koro obila wacho ni jotelo mawuok e migawo mar somo koro wacho ni obila gi e jok moko ma osebedo kata ka chwalo weche mag kuo mag penj kendo wacho ni ka nitiere penj monego bed nutimo godiechieng' ok obi ka otasno gokinyi otesi gi kawo mana sama koro ji wuok ka ji dhi timo gi. Iwacho ni koro mano nyalo kelo yot koso pek machalo nade kaluwore gi bor mag sikunde moko ma bende penj moko bedo kacha ka itimo.
opek ma ka pinje mantie gul kaka Ogenya korgi Solomon Tito kucho mar mondo mi gichop kama dhi kae pepa dhi kawo thuolo kendo seche mang'eny. Koro magi yore ma bende iketo kanyo mar mondo mi oga kuo mag penj miwacho ni seche ma okawo penj mida timo odiochieng'no duto to sama itimo moro ma gokinyi cha tiwacho ma itimo godhiambo cha en jomoko osechako gole ma iyudo ka obila marito penj gi sama gibet gi yweyo cha gin kia gise gilo ma kaka gisomo ga gimedo chwalo wach ma kamae koro wacho ni mitimo gokinyi ikawo gokinyi sama otieke ng'amo telo ne kama itime penyno dhi omo moro machielo cha pod imanyo mana yore mag gayo kuoma peny iwacho ni peny okwalre ka gi kacha to okwalre ng'ato many mana gimoro mo gi wiyo ng'ato we tielo gimo wiyo ok nya ting'o ng'ato ka ng'ato ka peny gi somo mar okete wiye koro mo gi jwang dhano to wich ose wiche dhano kama intie kar ka ang'eni koro weche thoth ahinya to nyakoro mo gi jwang kiyudo gazet mano ma The Standard ang' isoma ne ibed kor ng'eyo ni gin gik mage momi peke iye kae nitiere ite moro ma iye ang' okwaw jogo mantiere kar kanyo bedo jogo ma wuone jogo ma mine kuyudo thuolo mondo mi usome en gazet it gazet ma iye ondike kanyo ni Health and Science wechego mag science chalo nade ino kanyo ka nitie weche moko mantiere kar ka moting'o wechego mag remo ma bende nitie kar ka wacho ni lit mane ma jogo man gi tuo mag remo kadhe mano nitiere kar ka ite ma iye kanyo ka ng'iyawo iye kendo ka ng'idonjo e iye kar kanyo bende ang' iyude ma joma mochako ni wacho kacha ni en breastfeeding week kata dhoth mag nyithindo bende e kinde ma koro gidongo gichop dweche mag auchiel mag dweche auchiel gichop higni adi mago bende omi peke gazet ka ang' isome ibed kod ng'eyo Eric Ogeo Kizito weche thoth ahinya kama gintiere kar kae tang'eni nitie sigana e ite mar 40 kaka watieko akana wan gi gazet mar Daily Nation adier kawuono podi wantie kode mana gazet aching kama koro ing'eni ka watang'o nigi kama ok ang' isomi ma itieke koro ang' wakoni akona gimondik meleka to mano kapok wachope nitie sigana mar nyadende ni makoro tugo ne timno mano mar adhula mano ma Colombia mano ka watieko godo e ite mar 40 iwacho ni wechegi mag tuke kanyo bende ang' watieka mang'wech ka wantiere kar kanyo ma nyadende no ineno kanyo kitugo ma bende ne obedo go kacha iwacho ni kinde ma matuke ma kama gidhi mbele mago mag World Cup mag jok mamine no rieny ahinya to bende oganda ong'e ni noyudo ga tuono mano mar ovarian cancer ma bende sani obiro ma bende en achiel kuom jotugo go ma kata kind gol mane oloyo weekend en moro ma oganda nigi mor ahinya tiwacho ni kinde ne loch ma club team no mano ma Colombia pinyno ma Colombia mano kelo mor ahinya ne johera mag adhula nogo mpira makatan komienago anyagora pinya taro ma to Cleophas inyatur ng'wech man kacha anyatur to gin nyidendi koro nyadende ni neno kata kaka nogoye malich kamano ten nyadendi man kod tuo koro ojiwowa ni koda en gi ng'ol moro tuo moro kita mijinga gino mitimo Nyasaye nitiere gimitime ma Nyasaye chwalo koro embe Nyasaye omiye mijingo kata beno tuo kamano to go adhula macha ne gol malich gol ma pod wadhi ng'iyo ango mano goye godo ni to ne chal nade ang'wa non ne go chopo kar kacha piny kanyo kinene gimo ndiko kar ka owacho kar kanyo ni jogo manigi midhiero kata kale gik matek abila mana kadhe ni anan ranyisi ni inyalo loyo duto ma isebedo kata kikalo mano jatugo miluongo kanyo ni Linda Caicedo entiere kar kacha ing'e maber ni gigo duto mosebedo kata ka timore tukego wabedo kata ka wakelonegi achiel kachiel bende ibed kod ng'eyo weche manyien ni kanyo to koro gintiere e yo machalo nade e higa mar 2020 nyadende noyud kanyo kod tuono mano mar kansa to higa mar 2023 ero en World Cup kendo gocho bed kod ng'eyo ni gik mage matimore saero chopo ka achiel watieko koro Eric Ogeo Kizito wach marimo gik gazet mar Daily Nation ne gima ntiere kar kacha late mar sukari pod ntiere kar ka weche mag somo wasare gazet mar The Standard kendo mago ket kod weche mabende ntiere ka gazet mar Daily Nation kata kamano mayo wach mantiere sukari koro dhi bedo kata ka iuso kuom siling marom nade siling 260 mano kila achiel kila ariyo 100 kucha 120 wacho ni ka nengo sukari ng'eny moloyo max mari mani yudo KCP ng'eny we madho sukari iwacho ni sukari en gima mit e dhok oketo chai mamit to koro kama ochopo ni obedo makech
okech ma kata kidhi duka pek nitiere, ogolo pesa ma thoth ofuku. Iwacho ka mano kalure kod omenda ma koro medi sukari midhi gole pinje ma oko. Kembe ma pacho kama loso sukari bende koro chungu tichokregi. Weche ma kamagi Cleophas koro miyo weche mag sukari gi ok dhi tuonre makare. Oduoko mane madho nyuka. Nyuka wacho ni keyo dhi makare. Koro jio makamaka oluth kuon gi mogo sufri oket to yien to rud nyuka to jio madhe. Ni nyithindo ma ichie ok madh nyuka ma ok madh nyuka ni sukari mile dhogi. Sani koro ging'iga ng'iya. Kanyo ma koro wachomo. Sani opek ma kaka gazet no kete no en mana wach mar sukar okech. Aya, nyakora moge jwang, iwacho kanyo ni kinde koro kachopo koro watieko. Nyakora moge jwang oyude thuolo mondo dhi osoma ne weche mag tuke bende nitie gazet ka, man mar Daily Nation. Ang'era kanyo weche mag Kogalo mabiro dhi mulo odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni johera mag Gor Mahia onego wuog oko kendo miyo kony Gor Mahia e kinde ma klab kale matek. Ondiki kar kanyo ni true Gor fans should rescue the club from the jaws of despair. Mano mantie kar kacha. Bandari bende odhi timo pre-season margi kanye e piny liba ma Tanzania. Bende moro makare machelo madhi bedo ka mulo weche mag tuke mantie gazet ma Daily Nation bende miyo pek kar kae. Wacho ni Ongera Hell Awards omenda manuchiu, wacho ni en gimoro ma Uganda bende oserito. To kata kamano ipenjo AFC Leopards oyudo milion 5 mar ang'o. To Gor Mahia oyudo milion 10. Milion 5 gitiyo go chulo jotugo moko bende nitie kanyo ma wacho ni koro giwinj go wega ka season manyien chako. To Shabana oyudo milion 3. Iwacho ni Ulinzi Starlets ni kacha kod milion 5 kod jok mamoko mantiere kar kacha. Tiende nang'o? Koro Kenya FC omegi mar ni otimne gi ng'uono. Oneni gi chanda ahinya. Kech ok waneno gi onego megi. Koso gimbe gichulo gope. Koso ne gikwecho gi ka piny ni obe pogono urumo miyo jogo. Ng'amung'e. Cleophas wacho ni nyathi maswekore e yot. Ok ng'e gima timre oko. Koro wawuga oko e kwage gik matimore. Iwacho niya inyabet ot ikendi gik otimo oko. Ibedo gosiepe ka gi ka isumo paro. Iwacho ni rieko chando joma riek. Aya, eriko kyo Kizito. Erokamano nyakora moge jwang' in bende mibedo kodwa kachiel nyaka sani kiwinjo gazet mago moting'o jowinjo opogore ka en gi nyingilo ni Pirates 2 entiere kodwa kachiel kod jok mamoko. Amielo Nyasungu erokamano ahinya. Nyar Oracha wantiere kodi kachiel. Waro kuno machiegni chenro mabiro wada nono kayo weche mag tuke kikidhi mabor. Nyinga Cleophas Oloch, yagisomo kaja kwar mokeo nyaka chisango aduogo kae kod twak kite manaka.